penjo mapenji kanyo Kennedy, mine kachiel kod nyithindo ere kaka ung'iyo maslahi margi ahinya to e kindegi ma midhiero mar oula hinyo jopiny ahinya e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kennedy. Erokamano ahinya. Midhiero mar oula mako ji mang'eny, mako mine, mako nyithindo, mako joma chuo. Like kanyalo wacho manokalo cha household manyocha omako mane obed affected ne wan gi 186 household mano bedo affected, mano bedo displaced ne gin 14. The number of families ne 1,213. Out of this, iyudo ka chuo, unfortunately chuo ne ng'eny matin, ne 513 to mine ne 418 to nyithindo 96. Ma confirm gimiwacho ni mine gi nyithindo bedo affected. Koro sama watimo negi rescue, sama watimo negi support, sama watimo that of operations, sama watimo procurement, wang'iyo ni procurement needs mag mine wa take care of. Needs mag nyithindo wa take care of in terms of okne ka sama ji odhi obedo kocha nitie lakini nyithindo nyalo dwaro foods moko mar highly proteinous. Koro wang'iyo ni in terms of foods wang'iyo needs magi. In terms of biological calendar, wang'iyo needs mag mine gi nyithindo makanyo endo. Kato mano supplies. Thieth be wayudo ni wakao consideration mar mine gi nyithindo. Yudo ni nyithindo nigi requirements opogore, joma mine seche moko to almost the same, lakini nitie a bit of nitie tuoche moko manyalo yudo mine to ok nyalo yudo joma chuo. Nitie ma inyalo mako nyithindo piyo piyo to ok mak joma dongo be piyo piyo. Koro magi wakao into consideration sama watimo planning. Ni mine adi, emomiyo nawacho ni watimo mapping. Wayudo ni ji adi manyalo bedo affected. To gin mine adi gi nyithindo adi. Koro sama waduogo chien to watimo ni budget ka wan go. Koro budget ni ere kaka watimo budgeting ni. Watim ni mine kama, nyithindo kama. To nitie mabe giyudo all of them. Obed mine, obed nyithindo, obed chuo. Koro support take care of age, take care of sex, that is male and female, take care of old age be. Nitie jo kato support kendo take care of joma live gi disability. Koro magi all the support wamiyo gi kamano to gi that communication, race communication. Iwacho kanyo kata kidhi yudo centers idhi yudo ni facilities like facilities let's say for accommodation facilities opogore, sanitation facilities opogore, needs be opogore, and we take care of that. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamana dwani